wacho ka nitiere Zoya ni. Erokamano, awinjo ka penjo mar estate ma Kagoya ni pok okonygi. To nitiere gima luongo kizungu ni after action review. Tiende ni ka gino okony, response ni oserumo. Kony mar joma oulo dhi ni oserumo. To waduogo bang'e to wanonore ni ere gino manotim maber. To ere ng'ikruok manobede. To ere kaka onyalo konyo. Koro gimoro luongo ni andika. Ka gino nosekete andika, gisedhi office, gise report consistently ni ma notimore, Kagoya nokokonyo. Ma bochako timore, Kagoya nokokonyo. To ma assessment mowacho. Ng'in wan gandika maber. Koro mano action nyalo kawo. To ka iwache ine odi, tiwache ma estate wa pok okonyo yawe. Estate wa pok nokony. Ka okang' manyi volunteer kanya redu cause volunteer kata the office report, then a team bo biro to bo assess ka gima wacho no be en gima meet that threshold mono wacho cha. To koro kopo nono ni gino ondike to appear kata the after action review, then mano follow ni koro wanyalo luwo wachno nikech koro nitie andike. Koro kik obed ni wawacha to wabed jomago maluwo gino matimore e yo makare. Go sime, bedo direction. Ka in machiegni gi office, the office mondo iyud ni ibo ng'isi nang'o ere kaka inyalo kawo okang' mondo iyud konyruok. Kolore gi migawo ok ochuno nyaka obed mana Kenya Red Cross kende. Nikech samoro nyalo dhi tibedo referred. Ni nitiere gima kama timore, you are referred. Gima kama manyalo konyi. Koro refaro be nyalo tiyo kuonde ma kamago. Koro kik owacha ni wane udi. Nikech kiwacho kamano ng'ama winji onge. De onge rede moge. Ng'eni dok owinjo wachino. Nikech iwache to in e ot. Koro kawo okang' mondo gino bed documented ni gima kama notimore, these are the extent of the damage, to ma nokokonywa. Yes. Nyalo bedo office ma Kisumu, nyalo bedo office ma Nairobi ka. Kaluwore gi intensity gi threshold mar report no. Mano kama nitie kanyo. Nitie penjo machielo mano wuok kuom Okoth ka nitiere Awendo. Awendo macha mar sidelining. Kendo ji bathe. Kendo ji bathe ne ben awacho en achiel kuom gima watimo mar quality assurance. Ni koyudo gima kamano to wanyalo kawo okang' kaluwore gi adieri mantiere on the ground. Ni kobedo reported to nitiere team ma ioro matimo assessment. Nonro mana ng'isi cha en everything en based on nonro. Gima makatimore to nyaka wadhi wanon ni en gino to timore adieri to ere gima miyo gino timore. Dang' wakonyre nang'o to omi referral. Koso onya yudi kony moro not only within Kenya Red Cross, onya bedo beyond mokalo kanyo. Ja Philip Siabe penjo ni be chal mane wacho ni Zoya osebedo ka muko udi ndalo mang'eny to onge gimitimo. Mana yo mana wacho cha. Same way ni jothurwa obiro jogo ma luwo andike. Gino kotimore ise report osendike kata otimore dichiel kata okawo okang'. Next time ka gino chako timore kendo ng'eni wan gi basis mar referring kuom gima ndiki. Koro bed jogo ma luwo wach to bed andike maber. Koro kata ka the advocacy group biro to gin gi gima ginyalo lay hands on. Nikech mano koro ng'eni chalo koro ogo mbaka tie yien. Nikech